Ramogi TV. Jonyuol mathoth kod jopuonj pod yuago omenda manigi tiyogo ka gimanyo duoko mar penj maduong' mar klas 8 mar higani. Bang' lai mani tiyogo ka imanyo duoko mar penj bedo kod ng'ikruok kuom seche buora. Jopiny manyo kinde kapok giro ote manyo duoko. Jojuma nigi mathoth. Kaluwore mano gol kod migawo mar somo odiechieng' manyoro ni duoko mar penj mar klas 8 igolo kawuono. Duoko ma bende ne olande kod jatend migawo no mar somo Ezekiel Machogu, jonyuol, jopuonj kaachiel kod jopuonjre ne oketo ikruok machon ka girito duoko. Moko ne rito ka chunygi goyo kibikibi, kama moko bende ne ntiere kod geno mathoth. Sisi kama wazazi tumekuwa na changamoto sana, tumbo joto kila wakati, tumekuwa na kijibaridi. Wengi wametuma mara kadhaa na kulalamikia pengine hela zao. Moko kuom jopuonj omonde sikunde e okinyi mar saa 3 ka gito duoko ka jonyuol kod jopuonjre bende ne odiche simbgi mamo ka manyo duoko mar penj ka saa 5 okinyi. I have sent for in the 1 to 7. I received a single result for the learners. Lakini pod warito wan gi yien wadhi timo nyithindwa dhi timo maber. Skundi ni wasebedo gi geno kendo kuom yie marwa wang'e ni gidhi timo maber kabisa. Kar saboro mar odiechieng' thoth sikunde mane oriko seoro ote machuok mar manyo duoko ka okalo kuom lai manochiw kod migawo mar somo ne pok oyudo duoko. Thoth jonyuol bende ne yuago omenda mane gitiyo godo ka gimanyo duoko mag nyithindgi. Kwa sasa tumepata matokeo ya wanafunzi wawili pekee kwa sababu ujumbe fupi tumetuma zote tangu asubuhi ni karibu 300. Lakini zote hazijazalisha matunda. Sitiyo gi siling 250 kaka janyuol wang'o iya gi maisha mateke Kenya ka siling 250 iore ka wayudo duoko sani godhiambo. Koro kaber to giduoknwa pesawa mane gikawo siling 250 no. Sikunde mathoth ne chalo gunda nikech jopuonj kaachiel kod jopuonjre ok ne ochopo e sikunde ka kata mana ranyisi mar mor kaka ne obedo kinde mokalo bende ne tin e sikunde. Nyaka sani thoth jopuonje pok oyudo duoko margi mar penj maduong' mar klas 8 nikech thung' mar lai ma iore duoko ka jopuonj mane manyo duoko kao kalembui bende ywak ni tudruok ok ber. Imetubidi tuende mpaka online. Tumeenda kwa internet kuweza kutafuta haya matokeo, ndio tumepata wanafunzi wawili, mmoja 408 na Alvin Momani 416. Duolno mar nek norote ne joma temo manyo duoko kowacho ni biro nyisgi sama chenrono biro dok makare. Migawo mar somo bende ne oro ote kanyiso jonyuol ni gitemo loso chenrono mondo giyud duoko mapiyo piyo kaka nyalore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ya koromoga Jwangili.